Koromga juang no asingo mar nyisi kaka tenda Kenya Kwanza osewuotho nyaka ne kaw telo bang' jatend piny Kenya William Ruto chamo ma higni 2 mokalo. Lwasi mar siasa osebedo kalokore. Lwasi mar siasa nomiyo ng'anyo mapek onyuolo twak mar NADCO, kata kamano twak ne ok onyuolo lemo malong'o. To kata kamano giko ne lokruok onene kit siasa ma jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne goyo sani motelo ne yiero manyien. Walter Nyambaga miyowa mathoth ewi chal mar siasa e higni 2 nyaka ne Ruto kaw apisi. William Samoei Ruto. Tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022 lap ma Kasarani, jatend piny William Ruto ne ong'awo lwete kendo chamo muma mar apisi kaka jatend piny mar Kenya mar 5. Bang' Ruto ne chamo muma kamano, tich ne ochakore koyiero jotend migepe monywando, jok mane osire, josiasa kod jok mane kod riekni mag tayo weche mag sirikal mondo ne obed jal man kod mbi kendo lwete ne ni kamora mora. Ruto ne ochako bedo machiegni kod jo od bura mage to kod mag duond buche mamoko. Bende ne okayo negi opea mocho donji otar mare. Od bura ne nenore ka gima tiyo kaluwore kod dwache owuon. Kweth magazi miolo moja kotelne kod ogai mar Raila Odinga ne ogolo twak malero ni ok giyango William Ruto kaka jatend piny Kenya ka gidwa ni mondo yaw mbui mar duoko mar ombulu mar IBC miluongo ni Sava. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. Chakruok mare, jatend piny William Ruto ne oseazimio ka osingo ni ok ginyal riwore e sirikande. Sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Jodolo, jokendera tero mag oganda, jo ala kod josiasa ne oneno ka inego oganda kendo arita kwe ne ok bere kinde mag ng'anyo. Jatend piny to kod kweth magazi miyo ne osundi mondo obed piny kod twak kokale od bura kendo put mochuogi ne otisi ni NADCO. E thuolono bende ripot ne oyango ni jatend piny William Ruto ne oromo kod jatend Azimio Raila Odinga ka itayogi kod mane en jatend piny Nigeria Olusegun Obasanjo. Ma ne en okang' mokwongo ma Ruto ne yie nywando kweth mag Raila Odinga e sirikal mare. Kata kamano, ripod NADCO ne ok onenore ka gima ne onyuolo lemo. Ahinya to motegno ni mar kata duol mar IBC nyaka sani pod kume omokerot kendo pod onge nyalo mar bago yiero madundo e kombe mayande odong' nono. Not allow you to form a Ruto Electoral Commission. E kit siasa mar Ruto bende ne oloke kokale ng'anyo mar rawere mane otesore ni Gen Z mane ng'ure wi wach paro mar chik mar omenda 2024. Ruto ne otiyo gi mbi mare lego jo od bura ma Kenya Kwanza kendo puodho parono. Makmana ne mirima mar rawerego ne okelo rwakruok ma gikone to ne obolo parono piny kendo ng'wonyo iwe. Ibed ni ng'anyogi ema ne oloko kit siasa mar William Ruto chuth. Ng'anyo mar kijendegi gi Gen Z gi okelo gimiluongo ni ka in ja siasa to i promise jopiny gimoro to nyaka ibed gi gimiluongo accountability, nyaka ibed accountable. Lokruok mokelo en ni ibed jatelo machalo nade, ibed jatelo man gi pesa, man gi mbi machalo nade. Jopiny kok itiyo negi e yo maber to ginyalo chung' mondo gi defend rights gi. Ma it is on record ka party leader mara odhi mo kaw responsibility mo accept ni nyao nitie e administration mara ta yie winjou ayie bet kodo piny. Maendi is a commendable step nikech ruodhi mang'eny osewang'o pinje nikech wich teko. William Ruto debed ruoth ma wiye tek ma ok tur. Samoro Kenya ma wan go ma kwe ma wan godo ni de onge. Ng'anyo mar rowerego ne odonjo nyaka e gwenge ma Hoho mar Okak kama Ruto ne nie kod mbi ma oloko kaka siasa mare osebedo nyaka ne okaw telo higni 2 mosekalo. Siasa lokore. Gima timore kawuono ok en the same thing manyalo bedo kiny. Sani nyalo neno Gen Z gi ni maybe by 2022 Migosi Ruto ne paro ni gin jok ma samoro inyalo wuonda kama to ne gichung' matek. Koro mano puonjowa niya siasa ni ochenj. Mondo Ruto ne res lwasi mar siasa ne ochako manyo gai mar Azimio Raila Odinga kendo mbaka ne otwere kaka inyal rese ma ok othule oko e tende kendo Ruto ne oriembo jotend migepe mage duto e apisi. I have today decided
to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Bang' twak matut kod Odinga, jatend piny ne oloso sirikal machielo monywando jotend migepe nyaka mago mag jokanyo mag ODM. Ataro mar paro mathoth mag joge. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Okang' makama ne ok omoro ji mathoth maneni kod chung' motegno e sirikand Kenya Kwanza. Nimeweka mitego kila kona, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Jasiasa mariek chalo janam. Kamano bende janam bende ng'eyo ni to yamo ringo nade. To igogo gi pisadi. To ben samu winjore kaluwore kaka yamo ringo. Ang' neno kaka Mount Kenya ne okawo wechege mare mar sirikande monywando ji duto. Ruto ne otiyo kod oledhi mar siasa mane opuko yombogo dogila kendo chako limbe mare Nyanza, dhowadh Nam Chumbi kendo yudo rwak makende. Siasa, politics, leadership and administration. Gini ochalo an art of war. One, people should learn to read the lips of their principles. Okang' mar ywayo moko kuom jotelo makwedo sirikal mondo mi odonji e okapu mare. Dibed ni Ruto ne manyo yore mag thiro godo jogo mane kete tesre. Wanyalo wacho ni en survival tactic, but at the same time en gima nochune ni nyaka otim, ni nyaka okel jite mondo ket sirikande ni kik obed sirikal miluongo ni shareholders government. Nikech king'iyo kama ne Gen Z osechopo gi demands mane gin go e sirikal, nochopo kama koro kata mana sirikal ni nyalo gwetho. E kuom igni mabiro, lwasi mar siasa dhi lokore machalo nade e tend William Ruto. But watching the voice of the people is the voice of God. En telo ma winjo wach jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV.